Kweth josiasa mag ODM e kaunti ma Homa Bay mane ochung' e yiero ma higa 2022 e lemo mopogore opogore tore morem yudo kombe mane gilaro oseyo kweth ODM mar Linda Mwananchi motelnegi gi gavana ma Siaya James Orengo magikoni temo kelo pogruok e piny Luo kokalo e romo margi e boma ma Homa Bay. Josiasa mag ODM go koni kweth mar gavana Orengo onge kama nyalo tero oganda Luo kendo ok onego yienegi gidhi nyime gi kiko it oganda Luo gi siasa mar pogruok. Kotelnegi kod jakomgi Elizabeth Onditi kod Rachel Ogutu gikone oganda Luo mondo obed e tok ogai mar ODM Oburu Oginga kod jakom ODM Gladys Wanga magikoni ni kod dwaro mar tero oganda Luo e loch ka gitiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. Bende gijiwo jogo ma olap dhogi ndong' ne kombe mopogore e counties ma Kalumo ni yiero ma higa 2027 okaw machiegni kendo gibed kod ikruok. Sani ok wadwar riwruok mabiro madwaro lalo jo Kenya kendo dwa lalo oganda Luo niwach ODM en mar jo Kenya te. To kwadwar jok mabiro kae ndigo nigi they are pronouncing themselves as the party chair. To one code party one gi party leader ma en Dr. Oburu Odinga. Gimiyo motegno ahinya. Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Jo Kenya duto, especially mane chama mar ODM. Anakwayo ni mae sa manga madwa wuok oko ni dwa chung komora mora. Owuoga oko. Ningech jakom mar party men Governor Gladys Wanga no wacho ni ma wang'ni odhi timo fair election mar party mar ODM. Nomination mar party mar ODM. Kora anakwayo kwani ng'ata ma olap dhoge ndong' mae sa moningo wuoge oko mondo yier jatelo midwaro ino wuon. Ningech ka ema wang'ni ni nomination dhi timore ma fair kaluwore gi kako wacho eno wuon ni wang'ne manyako time nomination ma fair ne oganda. Waimiza joma tindo te ni wachokre uru kendo wariwre uru wateg chama bed motegno kendo wa rally behind jotendwa ma structured mwang'e kochakore gi Dr. Oburu Odinga